momiyo mae timore? Ing'e ni onego wapog gik miluongo ni political appointments donge gi kaka onego, nikech kalure gi chenro kaka gik moko onego bed ni nitie, ng'ato kochopo kama oritaya cha, kambi manendo tiyogo kata organization manendo tiyogo onego bed ni osepango maber ba oyud gimoro miluongo ni succession planning donge, ma iyudo ka gino korka corporate sector ni otimre maber, kech ng'ato kata kochopo ni an makoro an George adwa wuok Zamara, iyudo ka kanyo Zamara nendo osepango ng'e ni George kachopo higni 55 kata 60 George ni koro bro retire, to giyudo ka kanyo giseloso kaka jidhi. Lakini korka appointments mag sirikal kata dhiwe mwaneno ka sirikal timogo appointments dhine ng'at manindo se retire cha to duoke kanyo to koro kanya uwe mang'eny. Aka bende Sam Jakom wacho ka ni an ajapur, ere kaka nyalo bedo kod agucha moro makene, to bende nitiere kaka wanyalo keno kod aguch sirikal?